to tame chulo. Pensions jose retire dwaro pension gi idhi tim nango. Chopo kama pesa onge to ji to dwaro pesa gi. To ka odhi the route mar printing money, it's even worse nikech printing money dhi kelo inflation. To sama kelo inflation no, the teko mar Kenya shillings again is a dollar dhi bedo ma very weak. To emino kaka gima notimre Zimbabwe makidhi nyiewo mkate titingo pesa juala. En nikech gi print wanyalo chopo kamano. Nikech gi print pesa gi, nikech pesa onge. To sama onge gano to udwanu nyiew gik moko. The moment you print your own money, circulation mar money dhi bedo malo. Nikech koro pesa nitie. To pesa ber ka bedo manitie to gik minyiewo go bende useloso. To ka onge gimudwa nyiewo to pesa ungo. Inflation donje. To sama inflation odonje, value mar Kenya shilling dhi malo. To samo dhi malo no bende wadhi affect the external debt. Nikech samo boro internal ko nyiso no wasetieko external debt. Koro bende wadhi affect the external debt. Koro pek mantie en manani ai rach mar ariyo mar borrowing from local. Mana kako wacho ni these people normally invest. To investment ma these funds timo I Kenya ka ima create kata employment. Sami se golo pesa from the private sector. This is another danger of local borrowing. Sami se golo pesa from the private sector. Ikaw as a government and you're not investing that money. Pesa mikao no ichulogo your bills as a government. Iye ni pesa majogo do invest iseka ingo. Nikech ibro chulo gi bangi. So it also hinders local investment. To sama investment oduogo piny nikech pesa madegi invest government osekaw as in form of loan, nyiso ni there'll be no jobs, there'll be no income, GDP bende dhi duogo piny. Abena nitigi midamen. Kabedo kanyo. Kendo video ni okenda wacho ni borrow from the pension funds which is